Warange e konde mopogore opogore ahinya. To ahinya ji madani chak kodi. En twak ma pod wadhi donjo godo, John Nene kaachiel koda Kasetho Kumu, da twak kode mana e kinde machuok mabiro kar kae. 10 point agenda, higa achiel osekalo. Mano mano oket gi piny mar mondo mi oket e tim NADCO report nyaka sani. Bende gigi ineno korka, korka in kaka janon siasa kendo jal modak Kenya ka, gik mane okal higa mokalo kane okete kono gi Raila Odinga kod William Ruto, points 10 ka. Bende ineno ka gima oseketgi e tim? Mae ma ang' wachako godo kae ka watieko kodi en twak mabiro kar ka to ok adatieko kapok awinjo pacho paro mintiere godo kimede gi wach mari mogik ka watieko. Ero, erokamano Clio. Kaluwore gi 10 point agenda, NADCO report, nyaka watim nonro ni to NADCO ni nochakore nang'o? Nobedo birthed e ndalo mane? Oganda ong'e maber ni ne wan gi tabu maduong' mar Gen Z. Gen Z. Piny nomoko, jatend piny nobedo kama tek, akere keke. Nikech jo Gen Z nobiro matek. To migosi Raila mosenindo, wagone Nyasaye erokamano, chunye oywe maber. En ema nodhi mowuoyo gi president ma giloso wach mar NADCO. Koro NADCO ni, NADCO ni be ne en political. Ne owinjo be ni okweyo piny nikech piny nosebedo matek. To president ne en ngas, nitiere ngas mane odwa nokal. Ngas mar political activism mane nitiere e piny ka. Koro toke mano to waneno ka jatend piny odhi piny kendo wach mar NADCO ni ok owuoye ahinya ma wawinjo mana kobedo mentioned in political rallies. To mention awinjo ka Sifuna ema wache ahinya to kweth machielo ni to ok mention e. Ok wang'eyo maber ni to implementation ma president dhi timo odhi time nang'o nikech migosi Raila to koro onge. Wadong' gi Sifuna to kweth gi be obarore. To ka gibarore kama, NADCO ni be wadhi realize the full implementation mar NADCO otek Clio nikech waonge gi ng'ama nyalo terowa mbele. Sifuna osebarore kendo waneno ka en gi kweth machielo ma ok wang'eyo ni to be owuoyo e lo ODM koso nitiere kweth mosedonje. Koro NADCO ni otek. Raila ema nowinjo bed ni implement. To nyaka sani wanie kor lwasi. E kor lwasi kanyo Simeon. Ayudo wach mari mogik bende katie kaka kotenore kod 10 points agenda gi bende waneno ka gima odhi chopo kare kata paro mane mantiere godo kar ka.